Tim mar Harambee Stars nobago rako margi mokwongo e kinde ma tim no ikore ne tuko osiep e kindgi gi tim mar Chad tarik 7 gi tarik 10 dwe ni e piny mar Morocco. Tim no moting'o jotugo 25 donjo e odiechieng' mar ariyo margi mar rako e bwo kocha maduong' miluongo ni Benny McCarthy. Kanowuoyo gi jofwambo, McCarthy olero ni jotugo nyiso ikruok margi mar rakore gi tim mar Chad ka tuko osiep gi bende biro konyo Kenya ikore ne tuke mag CHAN ma ochan dwe mar 8 higa mwantiere ni. E kinde ma weche ne okikore kinde jo Kenya bang' Victor Wanyama oluongi e tim no, McCarthy nolero ni jo Kenya nyaka mi luor Wanyama nikech gino ma osetimo ne tim mar Harambee Stars. There's 2 friendly matches that's coming up. It's just to give everyone a little bit of match fitness, but to get us going for CHAN, you know. So that's the purpose of this camp, and also the international players that I did call. They were players that I didn't really had much to see of them when we were in the last camp. Bas wadhi uyuyo moro machuok waduogo to donje chenro ma kidieny mar ariyo mar duol kama wadhi bedo gi wendo modhial ma bosechopo e studio ka endi men Mheshimiwa Jared Okello en jaod bura ma Nyando. Wan gi mbaka mang'eny mwadhigo kode, ne waneno ka gikelo dundu mag